Machiegni kero nyakor Mgajwang chenro en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makelo kanyakla jotije mag Mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo mabul mar Wasu, Kusu kod Kudhehia obago ng'anyo mamuol mar kwedo ogirimiti mar okumba mar thieth ma tend Mbalariany no nodonjo gi kambi mar Kenya Alliance Insurance ma giwacho ni ok oketo okumba e thoth tuoche. Gino makoro chunogi madonjo e ofuke gi pono ne gilimo ute thieth ka ute thieth mamoko to tamore miyo gi thieth e bwo okumba ma kamano. The former Steve Biko ntiere kod ler mathoth. Ne ng'anyo manokelo kanyakla jotije mag Mbalariany ma Jaramogi Odinga e boma ma Bondo e bwo riwruog jotije mag Wasu, Kusu kod Kudhehia ka giduto giywago okumba mar thieth ma giwacho ni tend Mbalariany no noriyo kendo donjo e ogirimiti gi kambi mar Kenya Alliance Insurance kata bang' jotije chwalo ng'ur margi. Medical cover ma gimiyo wan ni rach. Wan gi history marach kodgi. Chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Kane giduogo wawe ni gibro dhi maber to chakre wago. Wagolo ywak wae wago. To kalure gi kaka gidhi, gi kaka gitimo gigi nyisowa ni ok kwalinga linga to samoro ok wabiro yudo cover maber ma wadwaro. E history marwa wasebedo gi covers mabeyo ma bende marachie mogik mwasebet go en makoro gichak gikeloni. Tije go ywak ni moko kuom osiptende pacho ka ok yie miyo gi thieth e bwo okumba no kaka ta yedhe moko bende ok nyal migi ponono gichope ute thieth gi okumba no. Kidhi osiptal tikoni ni cover ni limit ni samoro en $4,000. $4,000 gineno daktari kende, $2,000 osedhi. Modong $2,000 nyathi dango. Osiptende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'ata achiel. Inya thiedhi riyo to ni kawuono kituo to kiny chak idok. Dwe no kinya bed matuo kendo. Okenge magisegoyo mar chope winjruok gi tend Mbalariany no pok onyuolo lemo ni mar tend Mbalariany no osebedo ka rem chope buche magiluongo. Ne waromo tarik 24 dwe mar 6 Assembly Hall. Romo no management notamre bire to gine mana gichike. On 27th wachako romo gokinyi kotelwa gi DVC Asar. Ongiso wane contract pok bedo signed. Godhiambo 27th wachako romo. Kwa romo 27th ko ingiso ne contract bedo signed. Contract bedo signed no kana watene mono ne to kono gimiyo wago. Bang'e wayudo contract ni e yore mopogore. Kwa sayudo contract ni wafwenyo ne contract ni bedo signed on 12th of June 2025. Ponono tend Mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga oriemo ywak gi singo mar dhi nyime gi ng'anyo margi maonge kiawa. By the time wago to the council, wafwenyo ne kara management ok dhi konyowa. Emo no the council. Koro pod wadito ne council dhi meet this week. To ka gi meet to wano picket. Gi meet to wa picket. Ka gichieng gichopo magitieko koro meetings magigo to gibi giswa ne gisolve nango. E oboke mane Ramogi TV oneno jotije go sindiko ne jakom mar tend Mbalariany no ka gichwalo ng'ur margi ka moko kuom gilero ute thieth magiselimo kod midhiero magikaloe kod okumba mar thiedhno. Kata kamano pok giyudo ler e wi gimomiyo tend Mbalariany no noramo mana ni nyaka donjo ogirimiti no ka koro gikwayo mondo winjruogno manochakore dwe mokalo oruch oko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Riwruog maendeleo ya wanawake huko Komara Diallo mana